Magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho ni joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Okinyi majaber nyakura mga juang kamoro moro ma intiere wachako kod chal mar piny Kenya. Okinyi ma kawuono wadano ni piny Kenya chal nade. Jok ma penjo kache mbui mar Ramogi TV ni piny Kenya chal nade. Ng'ato duogo penjo kanyo ni kwani wadak Uganda. Ma wakia kaka Kenya chal. Mani gimo ntiere kar kae ibet dala koro iwinjo to wakoni kaka piny Kenya chal. E wenge jolony mantie godo kod welo manogo okinyi ma kawuono e studio. Anyinga Cleophas Oluoch. Jaki sumo kanya kwar mokio nyaka sangu antiere kae kod wenda anga chak maragi machiegni koda ka Bilian Ojiwa mabende en Jaugenya mabende en janon weche mag siasa. Okinyi ma kawuono antiere kod ikairo kamano kuom thuolo mar biro Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kama chielo bende wantiere kod Charlotte Mariam Akinyi oyawre kendo machiegni janon weche siasa. Thuolo ni mokwongo kwanono kod okinyi ma kawuono Ramogi TV machiegni. Erokamano ahinya. Nyakani Anyawuyo makatwenga. Nyawuyo makatwenga. Kawuono ng'ano wana nyaka wachna lagi Jaugenya machiegni nyawuyo makatwenga. Kama chielo be nyakura mojo wantiere kae kod wakili Charles Midenga. Obedo kod achiel kachiel okinyi ma kawuono bende wakili machiegni. Erokamano Cleophas. Nyakura mojo weche osebedo mathoth ahinya to machiegni joma tindo osebedo ka ntiere e ndara mopogore opogore ka oganda golo pachgi kotenore kod ng'ur ma gintiere godo. Kapok adhi kata sigana manotimore odiochieng' manyoro manotenore kod ng'anyo mag lakteche mago mantiere e wechegi mag puonjruok kata intern manoterogi kata mamoko kuomgi ne nindo oko mar log tich mano mar migawo mar thieth. Ada winja ne pach jogo ma bende wasebedogo ka achiel ni gin to gipare yo machal nade. Ng'anyo osebed ka ibago kendo gikwedo oganda mathoth. Picha maneno sani achiel kachiel achako kodi Bilian Ojiwa magi jok ma wacho ni ero Nakumicha must go. Magi interns mantiere karka en ng'anyo mar lakteche obiro e kinde ma ng'anyo mag Gen Z bende dhi nyime. Paro e kinde ng'anyo mosebedo gi moneno sani debed man. Erokamano kang'iyo wach mar ng'anyo no asebedo ka monitor tabe achiel kuom ng'anyo go bina ase join mondo ane gima dhi mbele. Aparo ni gima osebedo gima oseneno katimre en ng'anyo go kelo ntiere results bang' ng'anyo. Gineno ka ng'anyo mag Gen Z mano osebedo staged e boma kani kod bombe mopogore opogore nokelo results. Koro kanya neno ng'anyo maru lekteche ma monego bed confirmed the interns aparo no ging'eyo no ng'anyo no kod kolure kod bende liet mantiere sani mar ng'anyo. Ojende mang'eny aseneno ka ojende mang'eny bende mobilize madwan mondo join gi bang' neno ka lekteche nyonindo oko mar ofise mago headquarter ma ministry ma health mondo join to gin gadier no bang' ng'anyo no ntiere results madhi wokie. Koro labda mane sauti ma sirkal winjo maber. I hope nikech wasebedo kwaneno kwadok chien wach maru lekteche aparo no for so many years waseneno ka lekteche ng'anyo ntiere CBAs mang'eny mosebedo signed to agreement go kubed ga fulfilled. Tainya ma 2017 mosekelo tabu.
iwacho ni pok ochope yo makare mano CBA man lakteche oketo mogik ni mane koro keto intern bende SRC golo margi ni omenda modano chule intern doctors en $70,000 kawuono giramo ni ok odwa gire $70,000 cha wadwa ni udoge mane CBA mano ket cha bende odhi chopo kare koso dhi no ka lakteche mamoko kata ka gidok ng'anyo kendo gidhi hinyore nyaka wachope hinyruok e koka winj ywak. En gima rach ahinya nyaka wachopi ng'anyruok yaka winjwa. Aparo ni seche moko ntiere sauti miwinjoga piyo piyo nikech king'iyo sirikal lach kabisa ntiere gik mang'eny madhi mbele alafu bende ojende osebedo ka complain ntiere jok manene omi ofise madongo mag tiyo kaka CSS ma are not ok gin kod ngufu mar tiyo tijno. Koro king'iyo aneno ka achiel kuom posters mondi kanyo Nakumincha must go. Ntiere questions mang'eny mosebedo around Nakumincha. Taparo no achiel kuom gik ma jatelo ker ma Kenya onego ka ng'iyo neno ministries mage mosebedo kod koko nikech magi gik ma duoko wachien onego benu kapod kochopo kuma ji dhie ndara kamani onego ben jotendwa momi positions monego ben winjo monego ben bet piny kod laktache winjo to make a decision ma is favorable to both sirikal to kod joma ng'anyo. Achiel kuom gik mabeyo monego ben wang'iyo ahinya e Kenya kaka ni en health. King'iyo pinje modongrok health en gima chiel mokaw kod teko kabisa. Koro onego ben kwarit mondo lekteche dhi ndara yaka winjgi yaka los wach margi. Erokamano ahinya. Charlotte, ochal nade ng'anyo mag Gen Z osebedo ka dhi nyime en ng'anyo makoro bende sani giriwore kod lakteche bende owuok oko ahinya lakteche mane puonjruok kata interns nyaka gichope ndara koka sirikal winji nikech wasewinjo gik mathoth nyaka timre karka ng'anyo kane ok otim wakia kar jatend piny Kenya do lose weche mag CAS kada ok otim ng'anyo wakia ka jatend piny Kenya do loso kata put kata task force mar G11 cha ikin mamoko ng'anyo ni dhok ma sirikal debed ni winjo parona aneno ni ng'anyo ni dhok ma sirikal nyalo winjo nikech sirikandi ni nigi tugo sana. King'iyo ministries Kenya kae ma nigi pesa to Ministry of Health and ministry monego beni dakteche ichulo maber interns gi nosebedo kose omigi tije tineno ka gigite ok timre. Adami ke study achiel e ng'anyo manicha dhi mbele ni gimoro nowuok kae ni mchanga jo Kenya nogolo $24,000 $24,000 ni king'iyo joma $24,000 ni okonyo kende ng'eny moloyo. Ida ng'isa ni sirikal nyalo koso pesa manyalo chulo go lakteche maber nikech wach ma ji wacho oko kae niya pesa e ministry kae pesa nitie to pesa ni dhi kanye. Aya nyocha nicha waneno ka nitie milionde mang'eny manicholal e NHIF ming'isi ni kia ni nitie shida moro manowuok matin milion kia 300 gi wiye nolal dhi kanye. Dhok ma jo Kenya ma wawacho kendo wachungi lakteche ma Kenya kae en dhok achiel ni wadwaro accountability gi transparency e ministry mar health wani. Pesa nitie to sirikande ni chal ni nitie achaya moro mabedwa donje to wadwa ng'iso sirikal ni wan kaka millennials gi Gen Z wadwa makore ma nyaka wang'anya ma nyaka giwinj gi kaka gik mwadwaro nikech akia gi kwayo pesa oko gitimo gik ma gitimo pesa be wantiego mana kae koro wan magihinyo wa gi taxes mang'eny omiyo ng'anyo no wadwa mana ride kanyo ok orum kawuono. Aya wakili ka ng'anyo ok rum sani Gen Z millennials yodo jotek koro ka gi nyaka joma tindo makoro sundo sirikal mondo mi lokruoge gi odonji lakteche odonjo e akirikiki mar ng'anyo odhi chalo nade? Ing'eni kiwuoyo mogik to in gi tich ma ratipo nikech seche moko idhi nuori. Owadwa gi jamin osewachore mana ngeko matin ni ng'anyo en ranyisi mar demokrasia. Kendo katiba oyiene ng'ata nyalo ng'anyo, oyieni ng'anyo so long as okija maundu, okiting'o gik miluongo ne gige maundu. Koro oyiene. To mar ariyo ng'anyo osebedo ka konyo pinywani. Makata mana gima wacho ni katiba marwa ni en a product mar ng'anyo. De onge ng'anyo moido koyie kata ni o amend section 2 mondo kel gima luongo ni multi-party democracy. Koro ng'anyo osekelo lembe mathoth e thurka. To mar adek kwa ng'iyo ng'anyo mag lakteche nigi ratiro margi.
Gimiluongo ni CBA, Collective Bargaining Agreement, en gimiluongo ni singo. Seche michwe koke singo miwacho ni wadhi timo kama, onego bed ni time. Nikech seche ma ichwo kogno e otas machalo kamano, sirkal nigi jok manigi lony mararie, mwaluongo ni experts, masomo negi paro kendo nyisogi ni sirkal nigi omenda marom kama e financial year manyalo chulo osara. Gin gi gik mwaluongo ni budget projections. Omiyo seche ma sirkal chwoyo koke gima iluongo ni CBA, onego bed ni ging'eyo gima gitimo, ok ginyal dok chien. Gik ma lakteche wacho go gin gik mani kare. Kineno lakteche kata gokinde kata engineers, ok awacho ni the professions to ok kal mano, tibedo ni lakteche ng'ato somo kata mana higni 7 mondo bed a physician. Mano kapok ing'iyo jok maluongo ni specialists makoro dhi timo masters e kuonde mopogore opogore mopondo. Makata jok maluongo ni intern doctors. Intern doctors ok ni en intern ni pod otiegore. En mana ni osetieko mo graduate, to en mana ni pod iwuotho kode achiel kachiel gi ng'ama olony manigi experience. Kapok obedo entrusted ni koro inyalo neno jatuo kendi, to hie en ng'at manigo otesene mosekuongore moluongo ni Hippocratic Oath. Koro weche mag ng'anyo mag lakteche gin gik ma inyowa, especially higa 2024, iyudo ni experts pod yuago ratichgi. Kech osara en ratich jatich, medo osara be en ratich jatich. Ok inyal chamo osara higni 10 machalre, to gima luongo ni inflation rate be pod nitiere. Sabun kane ing'iewo siling miti, kane watendo miti nan siling 10, sani odhi almost atamalo kata madhi mana 90. Koro in koketi osara mani chamo higni 10 cha, pod ichame higani, to ngima to sudo. Ere kaka dikonyri, ere kaka dichula fees ne nyithindi, to gik machalo kamano. Nenore ni sirkal injili magiwinjo en ng'anyo. Nikech kowewa gik moko kata gik mawacho ni finance bill, donge ng'anyo wapenjo ni to doko ket ker e tago maliet ma nyise ni gimitimo ni ok en gima kare. Dong dodhi mana gi gini mbele. Kendo in ka in nyamburko ni dekore chulo pesa modhura atamalo 2.5 kapok iyudo insurance, spare parts and all those things. Koro en ranyisi maber ka dhano dhi ng'anyo. Wakwayo mana obila kendo gino wacho pile ni seche ma jo dhi e ndara, achiel kuom jo mikonyo molo ng'ata en obila. Kes obila kata neno task force mar Maraga manyocho ochwal ne ker, wacho ni gine jok ma inyo maratich gi. Kes obila be nigi ratiche, osara gi ni piny. Obila nitiere mosesomo manyaga gi PhD to pod en mana koblo kata koporo winjo, makata promotion onge, kata kuonde magidake, kata mana gimwaluongo ni curriculum mar training margi pod en colonial. Pok omigi ni to ere kaka wanyalo loso gimiluongo ni policy, community policy. Koro maga gik mawacho ni ng'anyo konyo. Watemo kwayo ni oganda koganda, wawuoguru oko, Kenya en marwa, kik iling'. Kes kiling' to gik moko dhi nyime, timbe in jakanyono ma chwalo gik moko winjore gi chik. Koro en gima ber kabisa. Kendo ineno ka sani pinje ma oko, Nigeria, Uganda to gi Ghana bose chako, kendo gineno ka Kenya en ranyisi makare. Mabe piny mar Ghana bose luongo ker margi mondo odhi gimoluongo ni SpaceX. Gidwa dadhoge kaka ker marwa nodadhoge nyocha ka. Koro wan gi ranyisi maber kaka pinyni ne pinje maoko. En gima ber kabisa manyaka watim nyaka chieng' moro wane gima wadwaro.
Haya, wacho ni gibi Kenya benchmarking. Yeah. Ibwana no kanyo kaka weche gi bende timre Nyakura Mogijwang'. Mana kama warange kar kae, en mana kinde manok Nyakura Mogijwang' arene jatend piny Kenya witoko paro mar chik mar omenda mane geto medo osuru e mwandu kod gik mopogore opogore pacho kae. To jopiny wacho ang'o kotenore kod paro mar medo osuru manya bedo ni imedo kata nengo mag modhi pacho ka. Medruok mar nengo modhi dhi kelo lokruok machal nade ma igi umiyo kawuono Nyakura Mogijwang'. Kata gazet ma kawuono ite mogik nitie kanyo gimikoni kanyo ni why state wants to increase road levy kata omenda mijuogo kar kani eda mede nang'o. Paro mag oganda ne ochoki. Wawinja ne sigana ni Nyakura Mogijwang' malos maka kod Lydia Okeo kaeto bang'e wadani mondo mi walok tanga mondo waranga ni kane ogole oko nikech paro mar medo osuru medo wach mar road levy ni e nengo mago mag mauta dhi kelo pogruok machal nade. Ka jopiny osewacho ni ok dware bende dhi kete tim. Wawinja ne sigana ni. Oyangore ni oganda jo Kenya okuyie gi paro mar medo osuru e bech mauta e pacho ka gi siling 7 kaka yore yudo omenda mar losa peini. Oganda jo Kenya noyudo thuolo mar golo pachgi e wi okang' mar sirikal mar dwaro medo osuru no kama thoth oganda ne okosiro paro no ahinya to kaluwore gi pek mar ngima. E boma ma Nairobi, ji mano kende mano chopo chiwo pachgi e wi paro makamano. Gino mano miyo chenro no okawo seche 2 kende. Given the economic situations currently, you just stay. Let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see. Migao mar omenda oyango ni thoth oganda jo Kenya okuyie gi meto mar osuru no kama koro biro chuno mondo mi piny owacho manyore mamoko mag manyo omenda go ka onge meto mar nengo mauta. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Ponono ni paro go okadho kaka ne ginno. Bech petrol ne dhi medore kao ya siling 190 nyaka siling 197 kuom lita ka lita, ka diesel ne dhi medore nyaka siling 180 kao ya siling 173 ma iuse sani. Migao mar omenda no oyango ni meto mar osuru no en kaluwore gi kethruok mar peini madwaro omenda mathoth mondo milosi e pacho ka mangima ka bende thoth peini okosebed ka iloso kuom thuolo mochiw kaka winjore. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. E kaunti ma Machakos, jari okende mano ochopo chiwo pachgi e apis board marango weche apaya ka thoth oganda no okwepo chopo e apise go. Mano bende e chal mar weche kaunti ma Nyeri kama jo Kenya matin kende mano ochopo chiwo pachgi ka thothgi ne pingo meto mar osuru mora mora ka oya kuom piny owacho. Migao mar wuodhe koda pa osebedo ka jogo osuru ma siling 18 mar losa peini e wi mauta higa 2016 ka sani ogato yudo omenda maromo bilion 35 kama koro kelo dwaro mar medo osuru no nyaka siling 25. Nyakura Mogijwang', en meto ma sirkal geno ni idhi gole kuom siling 18 nyaka siling 25. E meto makamae sirkal geno yudo omenda maromo bilion 32 higa ka higa e choko mano mar omenda ni mano kamentie mano mar road levy titiyo kode mar gero apeini gina peini mage migero karka are ne sirkal ni chaki nyaka sani meto ne osemedi kendo kowuok siling 18 en lita ka lita maiso ni fuel masani kama ntiere ka obed petrol odhi bedo ko idho nyaka 196 kendo ngesa ni kama ntiere ka 189 ka Nairobi e counties mamoko nego ni opogore ochal nade to paro ni sirkal gole kanyo kuom ranyisi bilion kinyalo paro karka Bokongo and two things ma notice. Number one is the first time maneno ka ma minister obedo involved in public participation. Most of the time gibedo gatimoga for formalities. Do bed nikech ng'anyo. Ngato wuoko. Abaro ni ng'anyo ni omiyo kila ngato i office kama ngatiere. Most of the time gikawo na reports from
ka public participation osetim. Namba riyo, abedo disappointed kodu kaka ji owuok madhi public participation. Because most of the time, wadwaro ni mondo wawuog oko ka gik moko osebedo decided. To kwadwa betie sama ji obet piny ma decide. Koro kaneno ka Machakos ne nitie mana ji ariyo modhi public participation. To ka gini osekalo to wabro kendo wachako wadhi ndara. Onego bed ni ka ber to wachak deal kode kapodi kochopo i ofise madongo go. Koro I would encourage okang'eyo yo ma maybe wakili bro wachonwa ma iluongo kodo weche mag public participation, but onego bed ni public participation. Aneno ka gweng'wa nitiere baraza ma chief luongo baraza, to sama chief luongo baraza to baraza pong ma kabisa. Koro onego bed ni public participation gi bende jipong'ie nikech kanye ma rachak mar wach mag paro gontie. Kadoki wach mar question mari penjo mari mi penjo maru medono. Aparo ni sane waseneno ka ndeche osebedo mang'eny zaidi king'iyo ndeche mano wan kodo 2017 kod ndeche ni wan kodo sani gi ng'eny mohingo. Wan gweng'wa before 2017 yo mo kugunja kadhi Nyadorera nene onge ga lam, sani ntiere lam. Aparo ni Levino miyo timo go road maintenance. To king'iyo yo makorwa bende ntiere daraja chiel motamre rumo. En daraja ma wachino serikal podongo kod pesa manyalo loso kodo section ma daraja mantiere no. Koro I hope maren mana ni mokwongo kapodi kwa medo. To gima jo Kenya go jende osebedo kawacho ni watem yiero mondo watiyo uru maber mantiere ne. Nikech tinde kila ng'ato ni kod briefcase company mare manyalo loso ndara. To samo los ndara no ma bang'u dwe ariyo to kendo dwaro maintenance. Koro mokwongo wa make sure ni resources ma jo piny osebedo kamiwa mon kodo ni tiyo maber. Jo Kenya ok tamre chulo osuru. En mnano wasebedo ka waneno ki compare Kenya marwa kama ichule osuru kod pinje maoko madongo kuma ichule osuru. Ndiye joma osuru no kudhire ni mondo chul nikech oneno benefit mar osuru no kichulo. Koro mandara ni bende aneno ka sieso wacho ni jo Kenya tamre bo owere kodo. I hope ne ko kagitiyo maber kod mantiere no next time ko biro kwayo jo Kenya no medie uru kata na silinga ariyo moro mondo wamed kodo loso ndechni gi ji ok bitamre nikech wandache go wan motiyo kodo. Erokamano Bilian. Akeli mana penjo mipenjo wakili adogiri wakili kato Shaleta ngadogiri. Wakili, chek wacho nade weche gi mag choko paro mag jopiny kata public participation ni. Wanene kata gwengewa ibo wacho ni public participation otime yo machal nade. So we all moro all no okel crate mag sote jo sign kise sign ti wuok di list mag jogo mantigi kuma gibero timo to ponono gikia ka paro ma kama nyachopo ne jowa ka poko chopo kama ni tingecha me dok masilinga biriyo mano kiwuok apaga boro nyaka 20 kod abich no menda mathotha nyaleta kaleta mano mara mauta kama ntiere chik wacho na deka kono bedni tae gi kaka sani bende osechopo ka jatend migawo wacho ni oyo awinju wadhi kod nyime koso dhi weka ko wacho. Erokamano Cleophas, mano paro malewa. Chik wacho ni seche ma idwaro timo gimoro to nyaka ng'i paro madhano to seche mitime in terms of public participation do semiyowa gimoluongo ni guidance mowacho ni nitie gimoluongo ni qualitative public participation to gi quantitative public participation. Now kwachako gimoluongo ni qualitative, ka iluongo ji 10 to bire hall to ji 7 owacho ni okwayie gi gimiwacho to ji 3 oyie, ibo dhi nyime gi gino kosi bo bole pe. Chik wacho ni ok inyal chuno jogo nikech seche moko idhi e gweng' moro kata tend mag gwenge tidhie kamoro tinyisogi ni atada ketonu yaw kata mana bohol to jogi wacho ni apana, wan gi yaw already ka wan gima dwaro chiro. Koro ok inyal chuno gi yaw to gin gi already gisi ni wato wan gi yaw chiro madwaro. Koro mano luongo ni qualitative participation. To koro in terms of quantitative ipenyo ni to apart from ji mombiro nyime mawacho ni mokelo paro margi pachgi chalo nade,
ipenjo ni gi dongere ni what is the quality of the discourse. Kes public participation okochuno ni nyaka ng'ato dhia physically. Inyalo chwalo gimuluongo ni memorandum. Inyalo ndiko. Tiwacho ni gini okadwa, especially jok mani gi lony. Kaka wach ni finance bill. Wach kara ni accountant ondiko. Kata economist ondiko. To wacho ni chik kada mana wakilo ndiko ni chik wacho ni kama gini oketho chik. Mabe mago gik manyaka bede record. Koro ng'ata mora ma conduct gimoro ni public participation. Nyako ng'i gimoro ni the qualitative aspect and quantitative aspect. Aneno ka nitiere bill e parliament mar Public Participation Act is unnecessary because mae gima ok need rocket science. Kitimo gimoro idwa luongo dhano mondo yie kata odagi, ok en gima chako kele tuta ni koro wacho ni kia legal framework gima chalo kama. Mano ok en gima kare. Kesa the problem with the danger in that route and waheshimiwa wang'egi ka nyocha gidwanyo wa conflict of interest bill Senate magi pass magi yie ni can you imagine ni jaod bura nyalo tiyo gi sirkal, and that is demonstrable conflict of interest. Koro jo kote public participation jod bura ne gitim moro marach piny ka ni ka gidhi od bura to gikungo ging'iyo interest margi mokony japiny. Koro kawa marry that one to gi gimoluongo ni fuel levy because of time. Fuel levy is king'yo historia en gima nochakore higa 1993. To kano chakore chon kane ing'iyo gari to ichulo otiko mar fuel levy. To nowacho ni mano en gima tek. Ang'o mono seche ma wadhi goyo mauta to seche miole cha to seche machulo sendicha tigole automatically. Emomiyo ne okele. To osebedo kanyo higni mang'eny. Penjo ma wan go en ni ang'o momiyo sani wadwa gole gi atamalo mathoth kamano. Mano dhi nyo nikech odhi medo nengo mar mauta gi siling adi 7. Iwinjo. Siling 7 gi uchumi masani ok en gima yot. To wapenjore ni to fuel levy tiang'o. Seche miringe ndara apaya titimo kode gimluongo ni routine maintenance. Siling 7 no ken pesa matin kes king'iyo in terms of collection projections ma collection en almost billion 600. Mano pesa mathoth ma sirkal ok nyal nyisowa ni mano dhi mane road maintenance kende. Hie maleng' ma sirkal temo timo en gineno ni entie rieko moro ma gijachako donjo fukowa mar ka osuru nikech wadino ne gikocha. Ing'ende sirkal ni chala rangre thuol mar arangre en thuol ma wiye kiako kiduongo koni to biro koni to biro koni. Koro kwa dino ne sirkal ma yudie koni wago toge wandayo toge koni tineno kochako chomo ko ochamo koni. Wasedino negi kata mana weche mag housing levy okwadwar weche mag this finance bill ma koro 2024 koro gineno ka gidhi indirectly. To magi gik mokony nikech hie choko sara choko osuru oken gima nyalo wacho ni kisechoko osuru ni to koro en gima itieko tich en kaka itiyo go osuru no. Inya choko mathin titiyo go gima kare, inya choko mathoth to onge gima itigo cha dhano ma chamo sara to milore go amila onge gima timo godo makare. Koro wach mar fuel levy ni ok wanyal yie sani ngima tek ma kimedo kata man uchumi masani kata medo mana siling 1 weriga 7 siling 1 en gima nyalo inyo Uganda. Kesa petrol en gima tayo uchumi mangima. Gimora mora en petrol. Kimedo petrol to ngima oidho kata mana the cost of doing business oidho. Koro amor ni dhano wuok oko kendo wacho ni ok en gima ok wanyal yie. To gima ber ni seche ma wa timore kama to kata gi wach dang' wach ni gidwa kale gi agoko koro odhi mae doho. To bende gibo winjo weche mag doho.
do achiel osekono ni jok mawuok kadhi ng'anyo ang'eni mane oko mar levy madhi ng'anyo kik ugo gi live kik ugo gi rubber bullet kik uti kodgi tear gas kik ugo gi pi pod gidhi nyime to gigoyo bende sirkal mimar nyawinjo kata court orders gi wanyisi ni sirkal iluongo ni is a going concern tiende ni sirkal en gimoro ni perpetuity tiende ni idonjo tiwuok to ng'ama chiel donjo ada mi example achiel kane jogi sando Miguna to do chiwo oda ni keluru ng'ano e do ng'ama ne nitiere kanyo ne wan gi Matiang'i ne wan gi nyaka immigration sani dong gionge kidwa mak giro nyalo magi nikech ne giketho chik koro kata ok omaki sani nikech ng'eni gimoluongo ni chik kogol court order to ki iluore gi court order wan gimoluongo ni contempt proceedings you can be cited for contempt as a contemnor koro materi iye e civil jail koro kata ok omaki sani moteri civil jail nikech ing'eni koro bede kom don komno kibibede forever ibo wuok to kiwuok to ng'ama odonjo kanyo obo iso ni ne kane ionge nitiere court order manoketi to nokotim to ng'anye chonde wadwa no make watere do is a court of record and do order okenotas manyalo to order and order mabedo forever koro that's what a problem ero kamana inya Charlotte jomatindo kata ng'anyo mosebedo karka ikono ni kata paro nokuwuok oko mar mondo mi uchok paro kata ugol paro e chiko mena ni kanu kelnuge ground jomatindo gi owuok mana bang'e ka koro gino chomo kama kore de kadhe od bura okadhe mochopo kama entie ni mar road maintenance levy ni penjo biro mathoth onego beni tiyo kode yo machal nade in kaka jadak ma Nairobi kata county mora mora misebedo kiwuothe bisebedo gi thuolo mar neno ni apaya ni nitie ka bango miketo ka ikoni kanyo ni ati your road levy is at work ginde ke kanyo maber to bende paro mane gimonego bete nikech Nairobi kako kete kanyo kotieki koth ma peko biro oting'o gik molos ka to wuok kendo bende mae made bed ni kelo wich wang' ne japiny ni ichoke to ti kode yo makare mane makelo wich wang' Cleophas erokamano kuom penjono mane makelo wich wang' mineno ka sani nyaka nyithindo matindo wuok oko ka ng'anyo kendo nyaka jonyuol gi be owuok kodgi oko sani shida maduong' mana kaka nawacho mbele kachacha en niya pesni ma sirikal kawo gi kata weche mag ndara gi en ndara milose pile pile to ka be nitie road maintenance fini to onego ging'iswa niya ni gini itime ga higa ka higa mondo wang'e nikech inyalo yudo ka ndara olos higa ni kendo higa mabiro ndara no kendo chako kethore tiyuda ni the same people ma yudo be contracts ma gero ndechegi mage gik ma wang'o iwa nikech pesni ndiyo gikawo to gima gitimo go be okwane to gimoro be ada chako wacho niya especially gi wan Gen Z gi millennials gini en ni sirikal ni oselose gima waluongo ni public trust masani onge gima sirikal nyalo keto go piny manyiswa ni kama kaka gidhi timo mwawinjgi nikech waseneno kaka gisebedo ka gitimo gik moko sirikal osebedo ka wuondo ji kendo sani wengewa oseyawore ma ji tesa ni osechiewo makata kine kaka wakili ne wacho ni ka gibiro nwa gi koni to wan be wadino ne gi koni nikech dhano all onge accountability mora mora sirikal ni onge transparency mora mora sirikal ni to kata kaka ning'iyo kaka ne waziri loso ka gimo onyiero nikech nong'e gima gitimo ne giparo ni maybe koro ginyalo wuondwa matin akia ka ni read facial expression magi nonyiero ka gima okoro onyierowa nikech mae gima gisebedo ka gitimo ging'e ni koro ka gisedinonwa kamae kae koro gidwa donjo fukwa mondo gidhi mbele gi mayo wa pesa mano wadagi public participation gi odhiadhi mbele lakini wan be nyaka giwinjwa maler gik mwadwaro to pesni wa mwagikawo gikonwa ni pesni gi wakawo kamae kaka wadhi tiyo kodgi kamae kaka wasebedo ga kwakawo kamae rem mwantiega go to kamae kaka wadwa bedo ko watiyogo in future kok gitimo kamano to podwa bo mana dhi mbele gi ng'anyo jatend migao Kipchumba Murkomen noloso kendo kano twak odiochieng' manyoro kod jopiny kod jofwambo owacho ni tax policy mantie ni kata mar medo osuru mar weche gi maga mauta inyalo mana chunge mana matin nyaka chieng' ma nengo mauta biro dok piny kata biro dong kama intiere kaka to kete bende mondo bede tim en paro moro malong'o koso nyalo bedo moro ma irita kendo mana kaka wanyo uchopo tunku igeng'e chak gikaw thuolo machal mondo gidhigo jo Kenya onge shida gi golo ushuru
Mano ok en ga shida en mana niya gikawe to gitimo kode ang'o nikech ok wane onge kaka inyalo loso ndara dweni kawuono tarik adi kawuono tarik 9 Julai kendo higa mabiro kendo ichaki nyiso wani dwa mana loso ndara no kendo onge kaka sirikal ni nyalo kelo no joma longo maloso nwa ndara moro ma waneno ni ndara ni osekonyo wa nyaka higni 5 higni 10 makata ka gidwa timo road maintenance to gichak gitime kendo ka gidwa manyo yo moro ma gi manyo go pesa to giwache akia ni mano e gimomiyo bende giketo task force moro ma gane ne gini notamore gi akia mar debt what is it called the public debt task force akia kamano e yo makoro gidwa temo mayo wago pesa mang'eny kendo but mano wach ma ok wabiyego aya billion apaya ma iwacho ma Ogunja kadhi Nyadorera kama entiere kadiponi omenda ni osebed ka ichoke winjo ndalo mano chak choke ma wakili beno selero karka nyaka sani bende paro ni osetimo tich monego bed ni otimo kata kirango apaya no ero nonge lam kata wambo ni ranyisi Kisumu kama wuoke ndara ma wuoke Impala Park nyaka Dunga ndara no chak los ka 2018 ka eka ogoe lam omenda no osebed ka itiyo kendo yoro allocations ma kamagi kor gwenge bende en ratiro ma japiny mondo iyo wang ni ndara mantiere gwengwa ka poko lose ndara ma wuok aero kochomo wachi kata gwenge ma Ombaka kata kadi kure nderne gi poko kete lam to gin kone monego beni rito yo makare kod counties mamoko bende ma ahinya gwenge wa makaluo bende panu weche mag ndara gi osedonjo kopogore gi apeni ma irango kod sirkal mag county kod mago mag mamalo mokwongo amor sani kidhi gweng to okikwam nikech chuodho en nitiere ndara mok Ugunja kochiko Nyadorera but ang'eyo ni sama sirikal obet piny ka one nitiere proposal from members of parliament ndechni magiparo ni mondo mi priority mano number 1 number 2 nitiere priority kaluwore kod economic activities matimre around no mamiyo ndara no bed igo mondo ogola mondo los nyaka bed nitiere gima timre malongo madhiro serikal mondo ogondara no lam adier nitiere gwenge makidhie to kata mana yo mochiko Nowhere nitiere kod lam nitiere regions ma pengine ministers magu ndara gi osebedo kawuokie magi sebedo prioritize ndeche mathurgi osego lam to nitiere areas ma wechien kabisa kidhi northeastern nitiere area mneno celebrate for many years since independent yaka gineno ndara mokwongo malam lakini sama ichulo suru maro mafuta na semi ng'ado ting'ado kuom kila ng'ato kuraparo ni sama it prioritize wach maro loso ndeche onego bedno kila ng'ato nikech onge ng'at magolo suru matin mohingo nyawadgi wach mar maintenance levy ni but gima I encourage mar maintenance levy ni ineno ndechewa kaluwore kod bende mtokni maluwo kuondego nitiere ndechni ma kethre piyo ok nikech wach mar ng'ama neno loso ndara but luwore kod pek mag mtokni maluwo yorego nikech king'iyo highways ma trucks loche madongo moting'o mwandu luwo jokethre ahinya nikech weight mantiere i lochego koro medo nengono medo pesano mar levy eman kod problem but I think ni it is important mondo wabed kod maintenance levy mondo kik wabed ni wan kod ndeche lakini buche ng'eng ma ji ywak ni kata nene wen waweya maram tabu maintiego en mede sani koso inya mede kinde mabiro kaka jatend migawo wacho ka weche osedok maber to nya dok maber yo machala ni osuru koso pek mar ngima aparo ni namba 1 en king'iyo ngima masani ngima osebedo matek kuom kila ng'ata to gimi wacho ganu isomo mood mar ji sama pok idonjo fuko mar ng'ato ting'iyo kako fuko no nitiere gimoro nyalo timo gimidwaro no sani ngima tek sana to sama ing'iyo waneno mna levy waneno mna loso nda apachni
sama omedo suri mafuta to ntiere gik mang'eny ma affect mafuta no. Manufacturing no bedo figured in kanyo. Kambe madongo dongo matiyo kod mafuta e manufacturing dhi medo nengo mag gik moko. Koro sama wadwaro paro nwa medo osurno mondo okonywa e loso ndechni, lakini dhi affect many aspects mag economy marwa. Koro mago gik monego bednu sama podi oko omed to nego bed sirikal kod jopiny bet piny to ng'iyo no effect mane modhi bedo kodo not loso ndara kende but economic collectively economically odhi affect economy marwa nade. Wakili, kowuok e public participation kaka majatend migao bende ose loso koda jopiny kod oganda mopogore opogore. Onego bed nochomo kanye to ka koro chunge ka jatend migao wacho ni koro paro ni an koro kadhi kode nyime. Mane giko mare kosigeno dhi od bura kendo jod bura chako go ombulu wawinjo kanyo mar meto mar atamalo 16. Mane sirikal mar Uhuru Kenyatta mabende wacho mano nomedo nengo mag modhi kaeto bang'e oduogo kel weche mag subsidy mabende okelo fungruok matin. Deponi bang' twak kod jatend migao manotimore odiochieng' manyoro odhi chopo e od bura koso odhi bedo ni en orumo kamano kaka wachno chungen? Mano boluwore gi weche ma dhano owacho ka ging'ur kata giwacho ni oyo ni wacho ni obed atamalo makama to kiduoke kata piny imede kata gi $1 nikech hie osuru ni osebede tiende kanyo kapok omede ndalo mathoth. Koro ginyalo wacho ni okimede kata mana $1 e wi kata imeda atamalo mana nus kata 0.5% kata imed mana 2 kende kik imed 7 kaka idwa medo no. Koro mane ma ginyalo choko paro go te to giwacho ni koro wakete ni koro bill badhie relevant committee chande especially ma transport ni to koro dhi wacho nang'o kesi ng'eni wach mane cabinet secretary mane wuoyo ting'eni no wuoyo wiye noko conduct public participation but wan gi gimoluongo ni designated departmental committee e bunge ma ng'iyo wachno gikete bill giluongo ji to giwinjo wachgi kase makoro gi chwale kucho to mano en waluongo ni for academic purposes nikech sirikal ok osebedo ka timo mano. Ibopo mana ni gino dhi e bunge maka dhano koko tinyoyo gaya ni giloke ni obedo chik. Koro wakwayo mana ni jopiny Kenya wamed bedo gimoluongo ni vigilant gi dho ngere mondo wang'e ni gimoro amora mitimo ok obayowa oko nikech waseneno ni nyawa kanyo nyawa kuom jod bura moyiero. Nitie gima hinyo oganda miluongo ni party position. Ayiero jod bura ni odhi ong'i interest na e bura to kotuch to dogo nyisa ni ing'eni party na nowacho. Koro ipenjori ni to party nino ema noyieri kosa mana yieri. Party en na nyamburko. Party is just a political vehicle. Ka jo Migori owacho ni wato gini okwadwa to kinyadhi nyime ni party owacho. Mabe kaka jok mane masani pondo jok manogo yes finance bill ne iwacho ni party onyisogi to koro sani ka gidok to gifwenyo ni ng'amondiko gi tich en japiny ma iwacho ni sani ng'entie assembly near recess. Jogi otamore dhi e gweng' gipondo po Nairobi kae kes gweng' liet mok bedre iwinjo. Koro gima hinyowa maduong' Cleophas en ni jod bura moyiero ok ng'i maslahi mar dhano, ging'iyo mana wechegi. Emomiyo seche ma dhano wacho ni koro wadwa exercise gimoluongo ni sovereignty of the people under Article 1 of the Constitution. Nikech ginyalo exercise directly or indirectly through elected representatives. Achiel kuom directly en koro dhi ng'anyo, chwalo ng'ur, petition. Inyalo kao memorandum, petition kata mana Chief Justice, inyalo petition President, inyalo petition kata Inspector General Police. Kata mana e od bura, wan gi oluongo ni private bills. Ka jaod bura mari miyiero otamore tero ng'ur mari, tinyalo bedo gi a private bill mari. Iwinjo. Inyalo dhi a petition mari. Tichwalo ng'ur mari to gino bo bedo assigned the departmental committee.
Koro wamed mana bedo vigilant gima wadhi en kare kendo kaka nawacho mana mokwongo ni wachiwo ranyisi maber ne piny ngima kendo onge sirkal ma odok kogolo ite malo sirkal ni. Actually kwa dhi 2027 wadhi bedo gi tich mayot moloyo kaka osebedo. Nikech sani iketie ratil ting'ini to in kaka noyieri higni 5 mokalo gisebedo kigoyo kura nang'o. Sani kidhi kata mana e mbui mar Twitter itigatika bura ni to ilist ni magi jood bura mano goyo kama kaka mana nyisi conflict of interest bill mane Senate no. Itigatika od bura ni to gisebedo listed ni ng'ane gi ng'ane emano goyo kama. Dhi miyo tich mayot maka in jaod bura mapod nendo kata in governor mapod tayo county ka personal property to se mi notice ni sani Gen Z to ken Gen Z kende kata mana jonyuol nitiere jonyuol mamiyo Gen Z fair ni dhi iriwri gi joweteni onge gimitimo ot kae. Make sure ni in safe kendo jonyuol support gi emomiyo waluongo ni gino is organic tieni owuok mane adundo. Onge ng'at mawacho ni koro chwalo kata sendi moro ni omiyogi. Kama erokamano ahinya. Aduogo ka bang' wiyo mwaka osani iwacho ni weche thoth nitie jok ma orote kae ang' aduogo asomo gi achiel kachiel to sani nyakoro mojwang' wakawiyo ka aduogo twak dhi nyime. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushow tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakura magyang machiegni en mor mara ni podi kete karkae chenro mar rupiny wamedo kolo ni chal mar piny Kenya nosingo ni ote nyaroro no SMS line omenari adeka auchiel nono kaachiel koda ka e mbui magwa mag Facebook amontiere karka achiel kachiel wedane ote ariyo ka wanyalo yudo ote ariyo moko kae to bang'e waduogo e twak kae wadhi nyime achiel kachiel. Nitiere ote mago mineno kanyo moa e mbui mar Facebook ka gimedo mana donjonwa ka achiel kachiel. Mano Maureen Minadhiambo. Okay. Yo Gen Z no wacho ni ka tek to jatend piny ochiw pay bill mondo jo Kenya ochul gope Kenya kendgi.
mondo en owuog e komno. Wacho ni Ruto must go, awacha yueyo. Erokamano. Sunday Olise wacho ni osuru makero semedo e mafuta chakre yiere nyaka sani ng'eny ma orome loso nderni magwa ma gima timore ground mano kama gintiere ka achiel kachiel. Nitiere ote machielo mar Wilfred Mbao wacho ni Clovers amor kodwa ahinya gi twak an Opiyo Mbao wuod Nyakach Kandaria awinjo maber ahinya ka an Homa Bay County. Sirkal ni kane odonjo e telo to osuru no nochako idho, koro waseling lakini onge duoko. An agwero kamano ni Gen Z amor kodgi ahinya. Amor kodi nyakewa erokamano Nyakach Omondo okinyi makawuono erokamano ahinya kuom ote maruko. Jogo bende ma oronwa ote SMS line wa mena 3 ka wacho ni piny oru makare ka ntiere par Kabodo. Erokamano ahinya Kabodo. Wacho ni min to kawuok Luanda Kotieno yawa lalo nyathi misipuonjo e yo maoka omauko ng'ere lit sana. Wacho ni Denzel onin gi kwe mano ote mantiere kar kanyo. Moko bende ok wadhi somo achiel kachiel yamo ok gin ote monego bed ni dhi yamo achiel kachiel. Kata kamano wago erokamano kuom joneno ma oro gi ka. Erokamano ahinya kuom kite kar kanyo. Koro monge jwang' paro ma jatend piny nyalo biro go juma mokalo chieng' tich abich. Nitiere bede migepe kod kembe mag sirkal maromo 47 makor ka kore. Owacho ni magi osebedo ka timo tije machal kata majo en duplication of roles kama gintiere gichal nade. Wacho ni ka gidhi bedo ka ilorogi to jok ma gindiko dhi bedo kacha ka wuok kendo ka giwuok itero gi bede migepe mamoko. Wacho ni dhi bedo ka ikegi kare ilorogi nang'o ka jogi pod ikeyo kuonde mamoko. Gimirango ka en ni itiyo kod omenda yo machal nade weche mag chulo osara kaachiel koda ka rito ngima jotich kama gintiere. En paro mabende nyaka sani jatend mano en jagoro maduong' mar Jubilee okwedo. Wawinjo ne ka Jeremiah Kioni noloso odiochieng' manyoro kod jofwambo. That he has no capacity to dissolve any parastatal. All these parastatals have been established through an act of parliament. And it is only by repealing the acts through parliament that such a promise can be made. So for him to stand in front of the Generation Z and Kenyans and to give such a promise, it is another way of looking for a reason to postpone the eventuality that is now certain. That eventuality is that Ruto must go, and where he goes is home. If he really believes in this, we need to see a proper plan and something that he is putting into action. We need to see acts of parliament being repealed or bills proposing to repeal the 47 acts of parliament that constituted or were used to start the parastatus. Wacho ni Ruto nyaka dhi to kama odhiye odhi dala. An aloka mago weche mag Jeremiah Kioni. Shalet mane chal mar wach bede migepe gi romo 47 kendo nego beni gologi gidhi girang kama chielo. En ataro mar chik kalore kod gino mawinjo nyaka sani. Wakili ankonwa kama weche gi bende ochungi. En paro malong'o mar lorogi to kawo jok mondi kacha otere kama chielo wage bill pod en mana macha. To wacho ni kochopo higa mar 2028 ema wage bill ko chakore onya bedo dok piny. Geno nitie. Geno nitie eneno mara Cleophas aneno kamano e yo maber ma sirikal dhi tiyogo mondo o minimize expenditure mar sirikal mwantieni. Kaka jo Kenya be seche moko nyaka wadok piny mondo wang'i ane ni ne wadwaro kamae to jatelo sewacho no dhi timo. To ere kaka what are the measures modhi keto kanyo mondo gik moko odhi maber. Cleophas ada pimbo ni niya e odi kate oda ka jatendi oluongi mokoni ni mshahara miga siling 100 to wang'ni kambi ok otiyo maber ahinya. Koro mshahara ni adwani aduoke piny nyaka 80. Tidhi e odi idoke odi tingiso nyithindi niya ka be ni gokinyi ne wachamoga mkati gi blue band gi peanut butter gango. Nyithinda wadoga ne uru wachamane kata chai gi rabuon. Ka jumapil ne wadhiga e mall watimo kamae kama be nyaka uduga ne piny ma wa live within the means. Kora neno kamano paro maber ahinya nikech inyalo yudo ka parastatals moko kaka Kenha Kura gi overlap in responsibilities. To giwacho nango ni ere kaka wanyalo merge gi together mondo wane kaka wanyalo duoko pesa matiyo piny
mondo wande ane kaka wanyalo inywako jogi Shalet inywakogi to konwa ka osara dhi bedo kadok piny nikech mano jatend piny nokomulo wach osara wacho mana jogi wakita kata kumoro achiel wanywakgi kama gintiere ka ineno konywakgi kamoro achiel kamano to budget kata kaka example makelo mar kura gi Kenano budget mar parastatal achiel no gitemane kanyalo romo jogi to joman osechopo 60 years gi gitemane giwuoga ne oko mondo giwene jomoko nafasi yao wabedare ne uru jo adiera mano nyalo kon koro rigeno nitie mondo wan be wadonje ofise gi yawa koro wan antie ka onge tich ofise gi ba gimoro udwani ukaw pesa to waonge tich udwaro nango koro jo mosechopo igni 60 gidhi ane ot ofise mang'eny miwinj kia nitie authority mane nitie to gima gitimo be onge billion kadwa medo number 1 king'iyo wage bill samatin kan tiere budget wage bill seche moko en gamna 30% ntiere running costs mang'eny sana koro samo gobedo merged to wage bill nyalo bedo ni pod odong at 30% but pesa ma sirkal choko maber en mantiere budget mantiere running cost office gi ntiere jachai to ntiere chai mikelo kuro ntiere maua koro koketu office achiel koro maua en achiel at least ntiere osevi I cost maua it's just the bare minimum maneno koro aneno ni number 1 jok ma ntiere office gi they are there nikech they deserve to be there koro wachni olor kambi mar sirkal ni koro jidok ot magi gin jonyuolwa magi gin owetewa magi gin nyiminewa to gimobedo ka bende Gen Z kod millennials obedo ka ywak ni mondo sirkal oyaw kaka ji nyalo yudo tije koro sama koro lor ni koro jogi dok dala to wapod wadwoko mana ji street mang'eny jok maongo tije koro an amor kod wach maru merge some of those state corporations but kik min anobedo nafas mar ji weyo mondo we tich iriembo tije mane kaka pacha ntie to aparo ni wakili bro explain wa erokamano kuom kelonwa wakili nikech nyo kaka nyo president oselando nyo wasechako sherekea lakini ken wayudo kan tiere line moro mopogre man koro nyaka bedo through parliament but ang'eyo sani wabunge wa rito gamna shika to gishika ka president osewacho kamano I'm sure ni they're just waiting if it has to be recalled through parliament they're waiting for the bill or somebody to introduce the bill so that mondo gi merge state corporations go because king'iyo kana sports king'iyo corporations mantiere under sports gin mang'eny thuri to tich magitiyo en mana achiel emo mineno ka seche moko iwanyo ntiere director mane kan ntiere jong'wech adek madhi ng'wech to ntiere state corporations mang'eny mochung' ne jong'wech go koro kila director dwan mondo bed part maru jok ma travel kadhi kuro madhi kowo jong'wech go kata jo opira go koro mage mantiere running cost mang'eny koro merging gebro miyo wabed kod streamlined way kaka waran gigi to bende kanye mabede competent nikech ng'eny ji ka ji ng'eny pap to blame game ng'ata nyalo kawo blame koro inyalo pondi tok nyawadu lakini kan obedo streamlined koro wantiere kod ng'at manyalo kawo blame in case gimoro dhi marach but sani wasebedo kod many players maran different state corporation makwachna ang'o momiyo jo sani en wach ma uniforms jersey manyien mar Kenya mar team Kenya madhi Olympics to ntiere jomang'eny ne ntiere many players koro onge ng'at achiel manyalo kawo responsibility ntiere jomang'eny moneno play no one forward to gigo to ng'at moro no so if they are streamlined konyo nyaka ministries go mondo run gigo effectively erokamano nyakora mujang kida penjo gimomiyo kata uniform kelo wach chieng' tich manyien walose uniform mag Olympic wacho ni lony masane wane 2024 kata AI ok nyami patterns mane nitie lewni ka kata kamano waweyo wach ni gidok none wakili chik wacho nade kotere kod kaka onego bed ni iwuoyo bede migepe gi kendo inywako gi kod mamoko kama gintie mabiro tok ka sirkal nosechiwo paro moro mane lieko ni waus moko nitie manogol list mabor kaka onego bed ni uso nitie nyaka moko mantie Kisumu
Sunset Hotel kan mantiere kure monego bed ni uso ma ukembe sirkal mongo kama gintiere kama mane Ruto wacho juma mokalo onego bed ni bano gi yo machalani to chik wacho nade mondo mi odhi kore nyime tenre mar ng'ani nikech giduto kore no ka un ga okinde udhi chomo doho osewach ni kik wase Attorney General ma pacho ka tene mosumo ne jatend piny Kenya paro maga chike to magi kama bende uyudo thuolo mag rakru kod sirkal. Kamano Cleophas wach ni nyaka wang'ie gi tarbin matut. Ok en gima nyalo ng'eyo superficially. Nikech Kenya wacho ni en a country that is governed by the rule of law. Kendo mar ariyo wacho ni wan gima ni the doctrine of separation of powers. Jatend piny Kenya, ker mar Kenya, onge gi ngufu e chik mar bano kambi moro amora e piny ka. Seche mwawacho kama, ok wawacho cha ni chik odagi kata chik oyie. Wapenjore nitie gima waluongo ga legal parlance ni the mischief, the rule. What is the mischief? Which mischief are we trying to cure? Iwinjo. Nitiere bengi mane gin parastatals, ada 100 kuomgi, Consolidated Bank. Ibo penye to bank no ne kanyo. Iwinjo. Seche ma sirkal owacho ni kembe gi ni wada bano gi. Ok en ana bane. Jogi pod dola ma jo dito jo kanyo no mar sirkal madogo ng'iewo kembi. Mano moko. Mar ariyo, wan gi labor issues ma nyaka wa address. Seche midwaro bano kambi to ng'ato ne tiyo kanyo odhi dala. Odhi bedo gima more expensive than kaka ne nitie. Seche midwaro retrench ng'ato wan gi golden handshake, idwa miyo ng'ato pesa mrodhi gin ji adi. Tipenjori ni to bose tim audit ni to kembigo jotich adi manitiere kanyo to adi manyalo dhi dala to sirkal dhi tiyo gi pesa maromo nade mondo compensate gi case. Seche miketo ng'ato ne dhi dala mokwongo no odhi dhi do odhi donjo ne sirkal legal costs go yigni miyalo go mondo wach ni ng'ani ketho ratiche pod taxpayers ema pod dhi chulo. Mar adek, seche ma idwa golo kambino kes kembni go ochuog gi gimiluongo ni an act of parliament to ker onge gi power manyalo repeal an act of parliament. Ng'ama nyalo repeal an act of parliament en mana jood bura. To pod wadok the same thing mano wacho ni public participation. Karida mana repeal an act of parliament. Keseche mi repeal an act of parliament, i repeal again another act of parliament. Machiwo proposal ni wada repeal. Nyaki bida do jo piny to gidwaro nang'o. Gidwa ni kambini odhi, gidwa ni Soni ogol, gidwa ni Mumias ogol, to gidwa no time na. Koka inyalo dhi nyime. Mar ang'wen, wan gi dual matayo weche mag disposal to gi acquisition of parastatals in this country. Wan kendo gimolo ni Public Investment Committee at Bura. Jogi nyaka chiw expert opinion margi. Nito ere kaka wanyalo manage in terms of our fiscal policy. Ere kaka wanyalo manage ourselves. Koro kero knyal lengora ni no se kana ora. Okala ora to jok man nigi lony gi tepo ko winj pachgi. To koro ipenjore to jok man nigi lony gi to wachulo gi osara nango. Kes mane momiyo gin office. Kipenjo ker sani ni to miwane report. Where did you base your decision? Margolo the parastatal magji praman gabiro. Miwane report. Ng'ane feasibility study mane tim. Manyiso ni ka otieko nyalo bedo ni en achiel kuom gigo ma pod unga ko kinde onyedo thuolo mar mondo mi kata ja Kenya moro amora mondo tere sirkal e do. Yo botero gi do nikech gima gitimo rach kabisa. We are not a banana republic. One gimlo ni the rule of law. Aye. And seche matimo kama emana wacho ni the mischief. Nitie gik maleng ma wambo watemo geng'o. Ok wabeda ni chik wacho kama. Wacho ni to maleng jogi ang'o ma gidwaro timo kae. Mane ma nyaka wang'i malo. Aye. Nyakora moge jwang ka wacho weche go mapod nie do odiochieng' manyoro ne ochungo paro mar sirkal keto e tim aput kata task force no mano mara
mar molos kod jatend piny Kenya mar rango gope ma piny Kenya nitiere godo. Mae ite mar ang'wen gazet ma kawuono bende kinene kar ka mae kaka nochiwe wacho ni Ruto suffers blow as court holds task force to audit public debts. Koro jatend piny Kenya wedo buok machalo kama. Mana ka miweye kar kanyo wakili. Chik wacho nade kotenore kod aput manolosi nikech ka nigi ji 11 mane lony mopogore opogore. Ka nitiere okil, nitiere engineer, nitiere weche mag uchumi, nitiere ja usuru ka kama gintiere. Nyaka sani wach ma kamae ka do koro sichungo ni warange. Mano bang'e LSK ma bang'e ni jakanyo mare. Ka irange nena taro ma chik mana kaka nochak wache to LSK okidhore oko wacho ni oyo wan ok wadwa ma nitie aput machielo bende ma jok moko dagi yiero ma jatend piny Kenya manyo mar health human resource kama nolose bende juma mokalo kar ka to sani warangane mar nono gopegi. Chik wacho na riyo ka wan gi welo ka moro koti ni haya auditor general okonego bed ni range okonego bed ni nitiere ka to nitie ngeto mabedo setemo kalo kotenore kod nono gope kata mantiere counties to ndi madose wacho. Erokamano wan kaka LSK to ken LSK kende. Thoth mar oganda wacho ni magi moketho chik. Koro adang' ng'injo ni matindo kama. Wan gi ni commission of inquiry to gi task force to gi auditor general. Nitie pogruok task force gi commission of inquiry. Nitie chik ni commission of inquiry act. Commission of inquiry kochuogi to onyalo dayo, onyalo kuong'o witnesses kata joneno odadhogi, ochalo kaka court iwinjo. To jogi gitero report gi ne ker. Task force to gina experts maluorore kadayo dhoji to gitero report ne ker. To auditor general emanegi teko e katiba. Kendo iwacho ni bang' dweche, chik wacho kama, bang' dweche 6 after every financial year, auditor general nyaka tim audit mar migepe duto, nyaka tend gwenge kata county, nyaka independent commissions, nyaka public debt. To ka gitieko report margi, auditor general okter ne president report, otere od bura. To report mar auditor general inyalo twe godo ng'ato. To report mar task force kata report mar commission inquiry president nyalo ninda kako ero. Tiene ni ipenjore niya kwa wacho gi dho ngere ang' na interpret, to what extent is a task force report binding on the president? The answer is no. President nyalo yie ni ok time. The next question, the next reason momiyo kwadware, onge kaka inyalo chuogo task force mabe idhi chulo sara. Actually luongo gi dho ngere ni per diem. Kes ng'ane odhi wuoth, gibodhi Naivasha, nitiere wadhi chulo gi hotel magininde. Per day, wan gi allowance. To Auditor General's office is a fully fledged office. Wan gi ng'ama iluongo ni the Auditor General himself, sani herself, Nancy Gathum. Wan gi Deputy Auditor General, mabe and the accounting officer in the office of the Auditor General. Wan gi experts Auditor General ka ma wachulo sara maka gitimo tijni onge extra shilling wachulogi. Koro why would you ang'o michulo ng'ato pesa to wan gi jok matimo tijni manigi teko kikatiba ma recommendations kata jok minano kimako kitere doge. Auditor General report emochwalogi, ok task force report, ok commission of inquiry report. Winjo. Koro mano ok en gima wanyalo. Mar adek, gima ker wacho ni ochuogo task force mondo timne. He has the answers. Kane Edward Ouko ne en Auditor General in Eurobond 1, nowacho ni wadwaro audit. And gini nitiere kidhi website mar Auditor General, those reports nitie nyaka every county nigi Auditor General report. The office of the Auditor General report ne dwaro nono Eurobond. Okay? Mane gidwaro dhi
USA nitiere bank miluongo ni JP Morgan Bank mane kuma Eurobond nochule sirkal nodagi nikech atamalo 60 nokochopo thurka and public record wacho ni jikia ni pesa ni nodhi kanye tipenjore ni ndalogo who was the deputy president ing'eyo answer koro kinyal bedo ni chuogo gimoro seche michuogo task force report ing'eni the problem en ya imiyo gi igne dweche adek ing'eni bang' dweche adek jo Kenya wigi osewil gi wacho kido iwacho ni kidwaro pando gimoro to kete e commission of inquiry watiek wan gi commission of inquiries report mapok obedo implement nyaka wuono some of them as mundane as gik moluongo kata ni Kenyatta 1962 ochuo gimoluongo ni commission of inquiry on consumption of maize moyo biro ka 92 gi commission of inquiry on national music wan gi Ndung'u report wan gi Ouko report okay wan gi report mathoth mapok obedo implemented koro mane problem ma wan go ni commission of inquiry report kata task force report is not binding on the president Maraga nyocho kero task force report mar police mar obila osebedo implemented onyalo yiego kata onyalo dagi because ene mochuogo duol no to report mar auditor general nigi teko ei katiba kidhi neno article 229 of the constitution kes magi jok machulo to gin gi jok magi lony mararia wan gi economists kai wan gi accountants wan gi actuaries and so forth koro okwa biye magi kuma iwacho ni gitemo mana sweep gi under the carpet mondo dhano wigi owil era lullaby seche ma wi ose will 3 months answer nitie nde kendo jonge answer koro and mogika kamano kwatieko nyocha nitiere case ma Natembeya kata man jo county okinya bedo gi special task force Natembeya notemo bedo go Trans Nzoia dono iseni apana kido bedo gi forensic audit the kwa special request because every financial year auditor general golo report to yino kinyal bedo wana county governed by the rule of law nyakwalo mana chekno nyaka wa respect independent institutions case independent institutions ok cow direction from a certain board. Ero kama na inya. Shalet. Kotenore kod weche gi duto maga loso apudni. Nikech bang' lendo mano setem kamacha. Jatend piny nowacho ni apudni dhi bedo kare. Kendo koro sani nyedhore lela ni gino odok ni kendo. Koro dhi chung'. Kata chenro gi duto ok dhi nyime ka bura mado ni pod dhi bedo ka dhi nyime. Numi paro machalade motelo network mare X kod rowere nen mar umo wangi ni wawinjo wadhi nyime kod weche koso inya wacho machalade kimedo gi wach mari mogik gi kaluore gi kaka wakili onono wachni an be sani ayudo ler nikech aparo ni no kang'eyo maber gimomiyo kata jatelo mar LSK nodagi wachno to sani kaka wakili osenono wachni koro kanene matut nikech ane pacha naparo ni mae gima ber maybe jogi wanyalo oro gi mondo gidhi gi renegotiate ne wa loans mang'eny ma wantiego gi to kare ok en gima ber sani kok ang'eyo mano lakini gi kaluore be gi kaka wakili owacho chal ni koro ne otemo ne jatelo temo umo wengewa mondo wane ni en be otemo mondo wan be wakonye kaka wanyalo loso wechegi koro sani kok aneno wach ni maler kabisa omiyo koro ka wakili osewacho to mano wayiego haya wach mari mogika adani ilose weche mag occupy everywhere kawuono oganda moko wacho ni ero kuonde moko chen moko dhi bedo ka chung' koda mamoko mapod otenore kod wechegi mag kwedo sirkal kata kero sirkal tesre jo kanisa wacho ni haya sawa occupy church ukonwa pacho ni magno chieng' Jumapil kama ne gintiere ineno jo mang'eny masani wuok oko ka ng'anyogi magi jo maonge tije jogi yuak akia gimomiyo sirkal ok nyala yawo wengegi mondo gine ni jogie gintie gi mirima moro eigi mondo sirkal otemane ka nyalo konyogi ineno ok inyal in kaka jatelo mar piny ok inyal bet piny tineno ka thousands of people wuok e ndara pile tini mora mori bet ni gibol jogi ok biol to kaka gidhi ka gichwalore mach ineno koro akia aparo ni ng'anyo ni be konyo lakini koro be polise be kik nego wayawa koro giweya jogi wacha weche gi kaka gidwa wacho gino to sirkal be
oyawane itgi mondo gine ane kaka ginyalo konyo Kenya nikech gin mano waseyiero gi to onge gima koro wanyalo timo. Aparo ni mane wachna mogik, and let us also try to live within our means as a government. Erokamano ahinya. Biliano jo wach mar mogik bende kotenore kod wach mar aputni mabende koro ji mathoth kwedo do bende osechungo. Antiere kod contrary opinion. Aparo ntiere gimiluongo no political goodwill. Ng'enyne kuom sirikande mosekalo ariyogo podi ok wang'eyo tan gope marom nade mon kod mantiere woko. To aparo ne en gima ber ka nikech osebedo kamano nikech osebedo ka onge gimiluongo no political goodwill. Nikech jotelo mosekalo go and hula on our behalf to kwang'e no hol how much to kwang'e ni gopo chopo kaman kanye. Aparo ni gima president nyotemo timo ni osega bedo kolwero no wan go gope jothurwa lakini jothurwa ok ong'e ni gope gorom nade. Koro nyodwaro kele independent minds keche wer maru auditor general osebedo aparo ni body monego bed no timo gini to osebedo ka donji itwa koni to wok kod koni. Koro hopefully nikech king'iyo president ma LSK osebedo mistari mambele mar dhiro konyo Gen Zs ing'iyo pushing for accountability. Koro nyo kitembele mondo sama gini owuok to en gima jo Kenya nyalo yie kodo. Koro to ken mana national kende. Aparo ni wasebedo ka wa inflate gopewa kata mana counties. Ntiere so many pending bills makone go bede jinene kotiyo kata mana tijego. But nikech en ntiere vacuum mosebedo ka kanyo. Koro ng'ato governors jo sirikal nyalo timo gimramora to weyo miwa gope mang'eny. So I would ang'eyo ntiere law nyaka law but diber sana kawa winjo kawa ng'eyo yo kama gope wa osechope. Sama ing'eyo kama gope ni ochope tinyalo bet piny bichak ng'eyo no gope nagi kama ntiere ni jo Kenya mani e gope mon kod ma jo Kenya ken gope mar rais kende en gope marwa. To kaka wanyalo come kod structure kaka inyalo chul gope gi kawa live bende within our means. Mane nini mara to ang'eyo ntiere body maro auditor general. I think gimonego benu ang'eyo kokwanyal bedo kod independent bodies manyalo konyowa. Labda capacity maro auditor general onego bed beefed up mondo wabed nyalo bedo ni gino capacity mar gintiere piny. So before even we have these independent bodies onego bedo ang'eyo no does the auditor general have the capacity? The capacity is the manpower. Nikech king'eyo we have devolved systems. Wantiere code 47 counties apart from the national government. To jogi tete ng'iyo wango auditor general. To gin code 6 months kendgi. To emantiere ga errors go. So I hope ni wabro yudo way ma jo Kenya nyalo ng'eyo ka nie kama go pochope. Tiwinjo ka ng'ato duoko mon kod wacho no kwaseng'eyo gono jo Kenya nyalo amua ni wago mchanga mondo wachuli e kwota mar gopego. Bochopo kare. Agunero kama jo madongo duto matwa kodwa okinyi makawuono an kae kachiel koda ka Biliano jiwa janon siasa Shalet Mariam Akinyi erokamano nyakundo thuolo matwa koda ka janon siasa okinyi makawuono koda wakili no gimia thuolo mogik leo. Ako ni med mari mogik. Ida med mari mogik chot kare koro kawa. Yeah. Awacho ni the only political goodwill ma ker nyalo miyo ng'ato en weyo independent institutions otim tijgi. Ok chuogo migepe ma weth mok nyal konyo. Mar ariyo weche ma wawacho ni let us not be presumptive. Auditor General nigi capacity kendo gin gi civil servants machulo sara. Mogik e weche mag occupy ndara and so forth. Wamedo mana kwayo Gen Zs ni odhi nyime. There's no reverse gear. Kes mane wer ma sirkal ni winjo. Erokamano ahinya. To ka occupy ndara kik wangi. Udhi tiyo gi ndara no. Kiwango to wange bath ndara. Mago jo Migori wiloso kodu. Useketho ndara. Ahinya kuwango utiyo gi ndara no kudhi chiro. Kawuono wacho ni wado occupy everywhere. Kik wang ndara no. Ndara no ken maruto. En mari. Kidhi hospital kidhi chiro kitimo chenro giduto. Nyasaye mondo bed kodi an ka kod
Yawuot luo kod nyalo nagi mabiro twak godo achiel kachiel ka wapuonjre kendo wabedo kod ng'eyo kaka Kenya ringo. Dakika en 37 tok saa 2 mar okinyi wacheko chenro gi ka. Nyinga Cleophas Oloch, jagisumo kanya kwar mukeo nyaka sango, watudre kendo saa 3 kelo ni mbako romo manera Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo milere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang', an nyinga J Power, an kod Fito Yugi, ama kiero Akinyi nya Alego. Kawuono wadwa timo lower body gi side core ama obliques. Wadhi timo sets adek gi kwano 12. Wadhi kao break mar 10 seconds kwa modho pi ama wayweyo. Mokwongo let's warm up. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeto idhi piny achiel, kasi duogo malo, ariyo. Kamano, adek, ang'wen, abich, auchiel, imako wi matin, mana abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeto irich korka cham achich. Wabro dhi 10 kendo. Kik wiyi wil ni mae warm up. Waikore mar chako main workout. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Warm up mar adek, imiya squat. Iketo tiendi ka ng'iyo oko. Kasto imiya soft knees. Chest up. Kasto idhi piny. Iyweyo. Kasto iyweyo malo kae kendo. Wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich,
auchiel, abiriyo. Make sure ni chongi ok dhi mbele kama, kasto kik ikulri ni. Kamano. Mia ariyo kendo, achiel, aita ariyo. Teng' tiendi matin. Koro workout mokwongo, wachako gi leg. Mae muscle maduong'. Wabro dhi kamano endo nyaka muscle matin mogik. I-squat kaiti tap piny, kibiro malo, ti-kick. Wabro dhi kor kacham nyadipar. In ready? Let's go. Achiel. Kasti goyo kanyo. Ariyo. I-squat. Kasti ikelo chongi malo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Wadhi kor kacham. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Aboro. Ochiko. Keep going. Apar. Ywe kanyo inyalo modho pi matin. 1 gi 10 seconds amedo. Exercise mar ariyo. Now machielo no, idhi piny, kasti ikelo chongi on the side. Mondo wa target side koe. Wabro timo apar on this side. Wadhiyo. Itap. Kasti goyo chongi kanyo. Tap. Mana ariyo. Idhi mana mos. Ket kori malo.